Anakwaji jomoro mora madhi traditional moko jowuoyi kata jodongo kata joma chuo kata joma mheshimiwa in rwako mirwako kaka mon ni nikech ni traditional weuru neo kaka ni mtoto wa mavimavi hapa Dorcas huyu Gachietha Dorcas na huyu Kingi wamevalishwa nguo orwaki gi leo ni moko ma traditional koro kichaka mon ini kineno kama ntinyang'e ni gini chuo gina mon ka chuo lela wigi ma olelo wigi olelo tigi koro ginegi face kichacha kama nono lund ineno ka koro kichachra mon orwaki gi malep mon koro kichachra mon ng'ama nyang'e ni gin mon onge ng'ama nyang'e ni gin chuo ji onge ng'aka ni gin mon ikaka picha ni yor ne ng'ato ipenji ni ng'e jogi va ni gin mon koso gin chuo ng'ano bong'isi ni magi mon nikech ang'o ka chal kaka gichal obong'isi ni gin gimon keso kong sengiza kaka gichal kech ng'e kaka orwaki gini kaka orwaki arwaka magi chachla mon ok chachla chuo nikech ang'o chuo en ng'ama nyaka bed gi tike chuo ng'ama nyaka bed ng'ama nene ma chuo to gin tike gi yiero wigi gi yiero ko ibonge ng'ani ng'ami chuo nade dong ko chacha king'eng'ia wang'e kata king'eng'ia face ne to chacha dhako koso dhako ma koro onge tike dhako ma wiye koyom wang'e koro yom koro apenji kaka orwaki gini ini naneno gi chal nade dong kaka chaja ka jog kara chal ni chachla gi mon to magi to chuo ini ko penji ni jogi mon kata chuo ibo wacho nang'o ibo wacho ni gin mon to gin chuo koro kichachla mon yawa Kingi chacha dhako kilo chacha gi Asha Juma umezana Asha Juma chacha gi Kingi aya Kingi ka chagwa kachoka chacha gi nyanya mumutima dani mumutima chacha gi Dorcas chiege magi mona to ginangi na chuo hii dunia kuna mambo kweli magi magwa timu regi tek yawa jokana nam akuwa like the channel nani jokana nam akuwa channel nani akuwa ne subscribe channel nani jokana nam takuwa channel no gawe jakanya nam takuwa mundu sejo kana nam o wacho gi kwa gidhowa jokana nam